nyithindo e yo makare. Nyithindo matindo nego beni rito yo machalo nade kaka janyuol kata kaka jarita mar nyathi. Onego beni iwuoyo kod nyathi e yo machalo nade kalure ni nyathi chako bedo kod kite e kindego kod kinde ma pod yotin mana kalure gi yo mabende janyuol wuoyo kode kapo nono timo makosa mora mora kata yor mar nyiso hera ne nyithindo. Mane thuon wach mabende wadwa twak e studio kae okinyi makawuono to kan kenda mar mondo mi wabeda kod twaka machalo kama. Antiere kod welo ariyo mabende wadwa bedo godo kod twaka machalo kama e nyakango mol kanyo sa 5 mar onyango. Wendo wa mokwongo mabende antiere godo studio kinyi makawuono en Jacqueline Okiri mabende en jahocho kendo en jalonye wechegi mag rito nyithindo. Ka wendo wa mar ariyo en janyuol Meshako Odhiambo mabende en kaka jonyuol kata kaka janyuol mabende nitiere kod nyithindo. En bende odwa chwalonwa paro mare wi yore makare mag rito nyithindo kamora mora ma nyathi nyalo bedo. Nyakore Ramogi Juan kineno wasani inyalo tudri kodwa e Facebook page marwa kama wantiere live. Iyudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Aka namba mar SMS bende oyawi inyalo oronwa ote mari e namba mar 236000. Machiegni urainya e twak marwa mar okinyi makawuono mano Jacqueline kachiel kod Meshak. Erokamano. Kaka usewinjo thuon wach mabende wadwa twak e okinyi makawuono otudore kod rito nyithindo e yo makare. Ka wachako kodi Jacqueline, nyathi ka ng'at ma onego beni luongo ni nyathi en nyathi ma chakre higni adi nyaka higni adi mabende chik pod opuodho ni en e bwo ng'atno ma janyuol kata ng'ama onego beni chiwo ne arita makare. Erokamano. Kai wachako twak. Nyathi en ng'at ma chakre nyuolne nyako chop higni 18 mano ng'at miluongo ni nyathi. To gi janyuol to wan to nyithindo to nyithiwa makata obed ja higni 30 kata obed ja higni 40 according to me pod en nyathi. Lakini miwacho ni under control ma nyathi ma pod nitie bwo chik en nyathi ma chakre higa achiel chakre chieng' minyuole nyako chopo higni 18 manyiso ni pok oyudo gimiluongo ni ID ma Kenya. Koro pod en nyathi monego beni pod nitie bwo chik. Erokamano. Ka wadok korka kori Meshaka ibiro kayo odiochieng' makawuono kaka janyuol. Pod ni nyalo nyiso ni in janyuol en gitiere kod nyithindo adi masani pod nitiere wanyalo wacho ni pod nitiere bwo arita mari. Erokamano. Iluonga ni Meshako Odhiambo, an pastor. Nyathi an gi nyithindo 3 to wajanyuol. To chik mar Kenya osemiyowa wach ni nyathi en chakre chieng' ma omnyuole nyaka ka en ja higni 18 kaka nyaminwa osewacho. To janyuol ng'ama onyuolo nyathi onge chieng' ma janyuol nyalo wacho ni nyathi ni koro ok en nyathine. Oluonge nyathine kata koro en ja higni 40 pod en nyathine ma kobiro ir min-gi kata wuon-gi to min-gi pod nigi authority e wiye. Biro nyise weche moko ma kolingana gi mamagi kata babagi manonyuole. Koro mar Kenya to miwa nyaka odiochieng' achiel monyuole nyaka obed 18 mokaw ID mar Kenya. Koro iwacho ni mano koro ng'ama duong'. To anyuola marwa masani waneno ka sani wanyalo wacho ni wantiere 21st century. Kido mar rito nyithindo bende opogore nikech wacho ni sani piny olony. Piny sani jomoko wacho ni en piny no ma lony manyasani okwako kod lwasi joma thoth tiyo kod yore mag tudruok e yor lony manyasani. To kaka janyuol, ere kaka janyuol onego beni wuoyo gi nyathine mana ka giwacho ni nyathi konyuole kochopo higni 3 kochopo 4 ka nyathi wanyalo wacho ni nyalo bedo no chako ng'eyo wuoyo kata king'ise gimoro to nyalo winjo. Nyathi matin machalo kode gi duol machalo nade nikech iyudo ni nitie jonyuol moko ma ponono giero rogo ne nyithindo kata gigo koko matek ahinya ma ponono ok nya bedo maber. Mano gima kare kendo en adier ni kaka wa raise up nyithindo kaka waleya nyithindo opogore kaluwore gi ng'ato ka ng'ato gi winjo mare. Lakini nyathi en ng'at ma ing'eni nyathi en ng'at matis ma konyuole to gimipuonje from childhood no gino kuoge ga ewi nyathi. Koro kipuonjo nyathi gi hera gi muolo to dhi donjo kong'eyo ni
onego bed ni ji bedo kama, ji onego bed ni oherore, ji onego bed jok ma joluor, ji onego bed jok ma oluoro Nyasaye. Yani gimipuonjo nyathi maka wacho mano tadhi wacho ni kata Muma owuoyo e kitabu mar Ngeche miluongo ni Proverbs kare just a minute, Proverbs 22 kare 6 ma wacho ga ni puonj nyathi e yo monego dhiye to kobedo ng'ama duong' to kobibaro okobibaro mowe yono. Koro kaki puonjo nyathi from childhood matters a lot. Nyis nyathi yo monego dhiye to kobibare. Koro nyathi en mana ni gima dwa paro ni kawuono ayudo ka joma jonyuolwa wabedo gi stress. To some of us moko kuomwa choro o achiedh nadi magin go kuom nyithindo. Koro iyudo ka samoro koloso gi nyathi to nikech mirima ma en go kata gik mokale chune ni nyaka koro wuo gi nyathino gi ich wang'. Kapok wachopo kanyo Jacqueline, bendi biro mana leronwa ni kapo ni janyuol oketo stress ma intiere godo kata paro mang'eny ma intiere godo kuom nyathi, mano nyalo kelo ne nyathi achiedh nade machalo nade. Ka wadok korka kori Meshak, in kaka janyuol, ere kaka iwuoyo kata gi nyithindi? Wacho ni nyithindo adek, ok inyisowa ka gin yawuoyi adi kata nyiri adi, kose gin yawuoyi te kata nyiri te. To ere kaka in kaka janyuol kendi wacho ni in jatich Nyasaye, kata kamano weche tich Nyasaye ponono ok wanyal wacho mang'eny ahinya chenro machalo kama. Ere kaka ineno ni iwuoyo gi nyithindi kata irito gi e yo makare mar mondo mi nyithindo go obed gi ngima maber? Erokamano. An gi nyithindo ariyo gin nyiri, achiel en wuoyi. Wuoyo gi nyithindo opogore mana kaka ne nyamin osewacho. Jonyuol opogore kaka pidho nyithindo. To seche moko an anyalo kawo rit mar nyithindo kochakore chieng' monyuole nyaka obed ng'ama ng'ongo, kakete mana kaka jakristo mowar bedo gi maisha mare kong'eyo ni chieng' moro nodhi winjo maber. Koro nyathi ka janyuol pidhe kata ka nyathi ing'iye en e buoyi, onego bed ni ok ing'i kawuono kende, ing'iyo kiny to gi chieng' ma nyathino biro bedo ng'ama ng'ongo ma koro kata kionge to nyalo dak maber maonge wach moro amora. To gima seche moko monowa wanyalo fail kuom rit nyithindo en weche mag dak. Iyudo ka nitie nyithindo moko, nitie environment moko ma ka wadakie gi nyithindo to kata item puonje giminyise e ot owinjo maber, to kowuok oko gima timore alwora kuma wadakie miyo keto nyithindo e weche moko ma ok gineno odgi. Janyuol puonje maber, nego bed ni kichiewo tilemo, go Nyasaye erokamano ka kichiewo, iluoro janyuolni, gima owachi ni itimo e sa monego bed ni itime. Eka janyuol bende yudo mor mondo omed riti, kata kowuok nodhi manyo pesa to oonge wach mane nyamin owacho ni stress moro koro bedo kuome. Omanyo pesa dier, pesa ne leo, ouso nyaka gire moro notere skul, to in tidwogo mana ni skul kuro in emi organize strike, in ema ok ichopo e skul, japuonj go simo nyathini ni pok oneno, ting'e ni wuok ot ni dhi skul wik mokalo. Ko janyuol pok ochopo e skul, inigo ni simo ni onge. Erokamano ahinya. Nang'adi seche mani wacho ni seche moko ponono jonyuol moko nyalo bedo kata gi paro mang'eny ma idendo gi dho ngere ni stress, ma ponono nyalo bedo ni ogolo ne kuom nyathi. Iwacho ni ponono, thothne iwacho ga ni stress ma kamano ogolo kuom nyathi kwa tiyo kod ranyisi no nyalo go koko ne nyathi. Weche machalo kamago ere kaka giketho ngima nyathi e kinde ma nyathi dongo? Giketho kabisa. The only thing giketho en nikech ng'ene nyathi awacho ni kakipuonje e kaka obro dongo kong'e. Koro ing'eni kidhaoga kode to bro paro ni mano is the best way mar e kaka onego bed ni kaka ngima nitie. To ok en kamano. Koro gima dwa kwayo jonyuol wetena e kinde machal kama, ang'eyo na chiedh nadi nitie kendo gilimo okinyi gotieno. Tadwa kwayo janyuol wadwa, ok onyal bedo mayot ahinya, lakini ka Nyasaye odonje to konyowa tiyo kode mondo wapuonje nyithindo ni nyithindo gin jok ma nyaka nyis hera. Nyathi en ng'ama ilosogo gi muolo,
Nyathi en ng'ama inyiso ng'eyo wach Nyasaye. Inyise kaka onego odongi. Ochalo maua madongo monego bed ni ing'ado ga bethene. To be ikuoyo ne pi. Eko bedo gima ber. To ka watimo mano, from mokwongo gini ber konyis nyathi seche moa piny. Giminyiso nyathi samoa piny tek sana mondo wuoge pache. Kiwacho ni ber kinyiso nyathi samoa piny, ponono nyalo bedo ni en samoa piny ko ja higni adi ma nyathi nyalo bedo kod rieko mar ng'eyo gimong'ise kata mako gimong'ise. Nyathi ma mako wach ma inya en nyathi mineno mathis ma pod inyiso ga ni we gino. Nyathino giminyiso no gino ok bi wuok e pache. Koro sami chako gi nyathi cha, chak gi nyiso nyathino hera, nyis nyathino hera mang'eny, nyis nyathino ng'eyo dhi kanisa, nyis nyathino luoro ji, puonj nyathino kaka onego bed ni ji odagi, puonj nyathino gik mabeyo. Koro kata koweyi modhi kamoro, mane momiyo Ruoth nyisowa ni puonj nyathi e yo monego tim ang'o, onego lu, puonj nyathi yo monego odhiye. Eka obedo maduong' to kobi bara. Erokamano ahinya. Akawa dokor kakori Meshaka. Erokamano. Iwacho ni intiere kod nyithindo adek. Nyithindo adek kae mana kaka iwinjo ka Jacqueline osewacho ni onego bed ni nyiso nyithindo hera. Kaka janyuol madwa ni orit nyithinde e yo makare kendo nyithinde odonge e yo makare, ere kaka onego bed ni nyiso hera kuom nyithindi, nikech iyudo ni kata e ot ponono intiere kod nyithindo mang'eny, jomoko nitiere kod nyithindo 8, jomoko nyithindo 10. Tiyudo ni nitiere nyithindo moko ma ponono bedo ga gi paro moro ni an mama ok ohera kaka ohero ng'ane, an baba ok ohera kaka ohero ng'ane. Ere kaka ineno ni nyithindigi ipogo negi hera e yo makare mar mondo mi ka gidongo to ging'e ni an to baba wa oherowa maromre maonge akweda moro amora. Erokamano. Nyithindo giduto. Onge nyathi maber moingo wadgi. To gima miyo wabiro bedo gi nyithindo maber kendo mondo wapog negi hera en somo kit nyathi ka nyathi. Bedo gi nyithindi piny tik isomo kitgi ni to ng'ane ni ang'o mohero timo to ang'o ma kotimne to owinjo maber. Nitiere ng'ato ma kata ka gin nyithindo manyiri, ng'ato wero style moro modeno suki, to kaka in babagi gi min gi uwacho wechegi e mesa to ing'e nyithindi. Nyathi ka nyathi kisesomo ming'e chuny nyathi ka nyathi, tibiro ng'eyo kaka iterogi, nikech ok gin nyithindo man gi chuny achiel e ot ka. Nitie joma kwiny, nitie joma ohero tich, nitie joma bende ok ohero tich, gin nyaka chung' ne tokgi eka gitimo gimoro. Koro gima rito ot, hera mane ot mar nyithindo mar family, en ni nyaka isom wadu. Kisesomo wadu ming'e kuma pache nitie, tang'eyo ni ok ibi bam mondo ukel gongruok e ot ka. To ka ihera hera ng'ato to ok ing'eyo kuma pache nitie, to nitie kama koro hera ni nyalo bagou. Nikech ikwonge som ng'ato ming'e kite maber kaka en, koro kiluwo chike mag kitego, koro hera dhi mayot ma ok iskuma gimoro. Jacqueline, aneno ka iwinjo makare gima Meshak wacho, pono ni nitiere kod wach moro minyalo gombo medo kanyo, nikech kaluwore ni ma en wach ma ponono joma thoth wachoga, nikech jomoko bende dongo ka gisebedo kata joma dongo to iwinjo kata kung'iso nyithindo ni anta ing'iso jomoko anta ng'eyo ni mama wa to kohera kaka ohero nyathiwa machielo. Mano gima nyithindo jobedogo, kata an be janyuol anyalo neno samoro gimoro ainano. Ing'eyo ni kwa wanyuol kata ibiro nyithindo 5 kata 10, nyathi ka nyathi nitie ga mich ma Nyasaye nomiye, ok ginyal bedo machal giduto. Koro iyudo ka nyathi moro en nyathi ma jahera, en owuon omi mor. Kata kidonjo ot tineno kidonja ni to seromoni. To kapodi kiduoko penjono, to bende ber kihero nyathi kaluwore kod kite, nikech luwore ni seche moko jonyuol moko hero ng'ane nikech kata jogo mantie dala wacho ni ahero ng'ane ahinya nikech en ohero dhi puodho, ohero luoko sende, ohero tedo. Mano bende en gima ber. Mano ema keloni, nikech adwa nyisi gimomiyo nyathi moro biro chako feel ni hero nyathi moro moloye. Luwore gi kaka nyathini relate, kaka nyathi ng'iyo kodi. Nikech nitie nyathi moro ma kindi nyithinde nitie nyathi moro ma iluonge ni ang'o gi dholuo, ok ojamor, ok en nyathi ma jovial,
en nyathi mosiko kuta kata gimo kuot ne kata teme hoye iteme kele machiegni to pache ni okodwa yao pandu ni apanda pache idak kode ot kato uchala wasigu all that ok ni okihere en owuon ok en nyathi maja yao pache ok en nyathi mathuolo to nitie nyathi moro me en koda mami nene ing'eyo mama odwa ting'o ni bag osekawo gini koro ing'eni moko be nitie ma samoro yudo ka nyathi moro perform e school molo wadgi koro en samoro para ni okihere nikech oko perform kata nikech oko titije kata nikech ang'o ok en ni jonyuole moko hero nyithindo ema chako ga bedo gi that mentality gi paro machal kamano ni mama ohero ng'ane moloya kata lakini jonyuol moko be nitie matime manyiso sana no hero nyathi moro moloyo to mano ta adwa kwero jonyuol wetena ni kik itim gimoro manyiso yes nyithindo to lore kido to kik item kaka janyuol monde kik inyis jawad nyathi moro ni hero moro moro mano kelo sigu kendo kelo gima onyalo kelo sigu manyaka jogi dong mabed joma dongo kapod gin gi sigu no koro ok en gima kare lakini nyithindo to lore kata un ka diere mano udongo ni nyalo yudo nyathi moro ka mama no wuok to mama yudo ko se moto to se dhi aora to se tima to moro nitie ma kata ka mama weot kaka no weot kata yweyo kodi ng'eni kan mama gone koko to chako feel ni mama okohere but mano kadier en ni nyathi nyaka nyis richone ko ken otim gimoro makare to nyaka kwere to nitie ma kokwer to en oneno ni ok otimango especially e piny ma wantie kawuono uneno ka nyithindo kata cases mek derruok medore nikech nyithindwa gidwa dongo ni ok gidwa okwer gi gimoro amora kiwacho ne nyathi gimoro to in mano koro I don't know ni mae to biro nango nikech wan kane wadongo to ne wang'e ni nyathi en ng'ama ichiko nyathi minyiso ne tema kata kama mawuok to nyise ni nyaram kan ka duogo itima to kobiro to yudo ka ni isemoto iseomo pi isetimango to mane ber bedo gi nyathi to nyithindewa ma kawuono to dwa bet ni en nyathi ma kata kinyise ni lawna sendego to oneno kamano pekne akawa dokor kakori meshakin kaka janyuol mana kaka iwinjo ka Jacqueline wacho ni jonyuol moko ponono nitiere kod kidono mar nyiso hera kuom nyithindo moko mopogore kod nyithindo moko kaka janyuol e kinde ma intiere kod nyithindi adek kaka in intiere kod nyithindi adek e ot kacha ponono nyithindo moko bende bedo ga kod paro ni anto ponono mamoero miya tije machalo kamagi to ng'ane omiyo tije machalo kama kaluwore ni nyithindo gi duto kata ka gintiere ot kacha to nego beni puonjo gi tich achiel ariyo adek moko ma ginyalo timo ma ka gin joma dongo ok ginyal koso ng'eyo tijego mag ot ere kaka ber pogo tije ma nyithindo time ot kacha cha mar mondo mi kik nyathi bende bed gi paro ni an miya mana tijni matek nikech mama kata baba ok ohera. Erokamano kanyo to nitie tich matek matin jonyuol nigi tich matek e udi kuonde ma waegi kuom nyithindo ma bende wase bedo ni nyithiwa nikech gima timore nyithindo gi nitiere gimiluongo ni exposure to gi digital some life makoro gidhien ido ka nyathi moro en ohero mana simu emosike kochiwo gokinyi ten mana simu kodhi nindo ten mana simu moro bende osike TV koro ka isewacho ni ng'ane oluok sende to ng'ane ogo dasta to ido ka jagodasa ogo dasta motieko sende to poti to kacha gimotimo onge en mane simbe kata TV mong'iyo to iseng'e ni mane kite koro mondo kik ubed gi dhawo e ot ka imanyo time ma en thuolo inyalo kata gole oko kamoro ing'e ni nyithindo gi bende nitie kama seche ma kama kiwuoye kode to neno ni gini koro en gima serious koro kalo kawaida kama kiwuoye kode mana kaka iwacho ni ponono kigole ot udhi wuoyo kuma chielo igole idhi kata bedo kode getu kuyo ka gini koro en gima serious tiwuoyo kode mos ni yawa to asewacho ni tim kama to kanyo kitimo kama dongi neno kibiro timo makosa dongi neno ka nitie kama wabiro kalore tibona ni ng'ane oher ng'ane ok oheri no koeri teno ka ng'ane na kase miyo tich
otimo muti kuma biro penjo moni ka nitir moro minyalo mede otim nikech godhiambo en gi bash moro osiepne mono luonge gidhi timo birthday koro en nyisa na mede tich moro piyo piyo makaro godhiambo tawene 2 hours mondo odhi osherekea gi osiepege moko ekoduogi to in manya umi tichni okitim gik mitimo gin na gik madok kaka kori ma wakia ni to ang'o mi ni busy gi gik mitimo koro kiloko venue mar miyo ng'ato responsibility to nyalo neno ni adier gini koro kalo kara mama noko joka gane ginen gima serious to obedo ka oneno ka gino en gima serious kendo inyalo lowe kinyalo loko venue kamano then loko tone mari miwuoyo kode tikete e line to kichaka dhawo kode to kamano kaka bro neno ni osepogo ot nitie jomoher gi jomoko her kendo ot kae kawane tiere to kawan tie jauchiel nitiere ng'ata achiel mong'e chuny ji 5 modong' gite koro kirwa wuoyo gi anyango timanyo jenu kuma nitiere jenu ng'amo kore koro ang' iwuona gi jenu ka waonge penje tang'o machande nikech an okute ot ka kowene tich ok otim nyathini nitie gima time to wan oluorowa koro in ma jakore ni wamiyi omwak koro many kore kiseyudo to bi miya report tibedo ka owacho chunye nyamin gi no kata wadgi no wacho chunye te koro nyamin gi mabiro nyisi bama afwenyo gima timore jeno wacho ni kama koro ng'e kaka kunyalo konye nikech oluor bio direct koro samoro wakonyo jomoko through jomoko nikech nitie ng'ama ng'ato miyo chunye moingo jomoko ero kama nainya akawa dhi mbele kod twak marwa Pauline kachiel kod Meshaka bende Jacqueline kachiel kod Meshaka bende nitiere kaka isewacho ni ponono jonyuol moko ponono gintiere kod paro mang'eny emomiyo giwuoyo marach kata giwuoyo koko ne nyithindgi ton mane kata duol mane monego bed ni wuoyo kod nyathi chakre tin mare kaluwore ni ponono jonyuol moko gina jogo ma wuoya matek to nyathi seche moko ok nyal bedo kata kod ng'eyo ni mama wa kamae kaka entiere ere kaka onego janyuol to weche mage mok ber ka ing'iso nyathini e kinde ma pod odongo nyathi to ber mondo wuoga wuoya en ni koro kawuono janyuol to nego bed ni wuoyo gi nyathi e duol makare duol mana manomol ma ng'ato nyalo wuoyo go gi nyathi gi hera ing'eni duol mar hera en kaka inena nyiero ni kaloso kodi nyisi mami kawuono aweyo ni gima kama kaduogo tadwa ni tim gima kama but kata wache gi muolo gi hera kamano but nyaka abed strict ne nyathi bedo strict ne nyathini be kawuono adwa puonjo jonyuol wetena ng'eyo ni bedo strict ok onyiso ni ok ihero nyathi ena yo achiel monego ichik go nyathi kinyiso nyathi gima kare the right thing ok onyiso ni mae gima kawuono adwa napuonjra kodu jonyuol wetena ok na ber ahinya kuom jonyuol tadwa yudo ka gini jonyuol moko kuomwa odwa gilegea gitime yo makare nikech kawuono nyithindewa gichalo gima gidwa chikowa nyathi chiko nyathi nyiso yo nyathi nyiso gima ber nyathi nyiso gima rach to nyathi ma jaluor be en nyathi ma kama wuoyo ka babo wuoyo to chiko ite to dok piny nyathi chogo to nyathi dok piny nyathi maber nyathi migo wiye to dok piny to nyathi ma kata ni baba nyisi ni asenyisi ni tim gini to gimotimo cha emotimo mano nyathi marach it's one sign mochako nyisi ni nyathini ok odhi bedo nyathi maber nyathi moramora ibed jameo machal nadi ibed nyathi ilosogo to chiko ite to dok piny mama no kwera mama no nyisa mama no wena tijini ni mondo atim kama muduogo yudo kapok atimo tijini donga adhi chwanyo mama koro mano iluongo ni luoro mano biro with respect nikech ng'ata kata in kamitieni mondo mi ikibede chwanyruok moro kata kiketh tiji nyaki luor tiji koro nyathi bende nikech baba gi mama nyaki luor mondo kikichwanyo mama gi baba nyaka iwinj gima mama gi baba wacho nyathi maber en nyathi machiko ite nyathi madok piny nyathi mawinjo wach koro kata wuoyo kode ka nyiero to ng'eyo ni mama to nyiero ga lakini kochopo this point to koro weche nyalo kethre koro mondo atem with all means kikachwanyo mama to nyaka tim gime mama wacho nyaka tim gime babo wacho at the right time
e samo winjore mani dhi bedo nyathi maber. To nyathi mani baba loso kodi mama no wedi tich tiduogo, ine mi dhi miyo bama koro ting'o duonde malo. To chopo kuma koro nyaka ka nyathi dhi kalo mpaka to nyaka koro ani ting' duondi malo. Okonyiso be pod awacho ni okonyiso ni okihero nyathi. Nyaka igol ne nyathi wang'i mondo ong'e ni nitie gima otimo marach. To moro matinde wadwa siko wanjo nyuol ni abiro chwadi. Please stop it. Sijini to nyathi tima mano kowinjo. Atokoro kapod wantiere mana etwaka mano wanyalo wacho ni yore mag kumo nyithindo. Akawachako korka kodi Meshaka. Gin yore mage monego tigodo e kumo nyithindo nikech nyaka sani wanno ni nitiere nyithindo moko ma ponono kata nitiere jonyuol moko ma ok chwad nyithindgi ka nyathi otimo gimoro ponono dende adenda. Ere kaka onego bed ni kumo nyithindo kata obedo ni seche moko bendi wache pacho ka ni sirikal bende ok dwa no chwad nyithindo. Yo mane makare mar kumo nyathi kata obedo no koso makosa mora mar mondo mi ong'e ni okoso kendo kanyo ok otimo maber. Erokamano, kumo nyithindo nitiere yore mopogore opogore. To sirikal mar Turkana osewacho ni chweto onge. Ok ang'e wach ni chweto onge skul kende, koso dala kon be koro chweto onge. Lakini wan to wang'eyo ni nitiere kama ka nyathi otimo makosa mok chopi. To nego bed ni koro wagolo Orlando to wacho nyathi nikech Orlando ni bende ok onego wagolo agola sate nikech nyathi biro ng'iyo gi Orlando ni. Paro ndalo moko kane wan e skul to nitie nyithindo mane ong'iyo gi Orlando ma gin jopuonj abich to gidwa chweto kede ang'wen. Chwade to ong'icha boko ong'iyo go ong'icha boko ywagi. Okonyis ni gino litne. To be nitiere nyithindo moko ma ponono seng'iyo kata golando mana kaka isewacho. Ma ponono timo makosa to wacho ni dong ibiro chwada to rumo. Ere kaka onego be ni yo mane mopogore monego be ni kumo godo nyithindo makamago? Aparo ni nitiere makosa ma nyithindo timo ma wanyalo dili go nyithindo kaka jonyuol. Wabedo kodgi e mesa, wanyalo discuss kod ng'ama otimo makosa. Seche moko wanyalo wuoyo kode ka wan kode ji ariyo kotamore kasebedo ka wuoyo kata gi nyara more wach moro to aneno ka pod oendelea gi wachno ta in kiliudo min mare bikuru acho min mare ne wabed piny wuoyo gi nyathine to mano stage mar ariyo. Koro kwa neno ka o improve ogo Nyasaye erokamano, wa correct kwa lemone wakete bende Nyasaye nikech Nyasaye ema miyo ji wisdom. Kama Nyasaye odonje ang'eyo ni onge gima nyalo tamore. To kapo ni mano bende otamore ni wabedo kode piny kaka jonyuol ji ariyo pod otimo kamano to koro wanyalo introduce kiboko matin. Wanyalo introduce kedi wachwade to gini nitiere gik moko ma bende wanyalo wacho ne ni koko timo to kobi yudo. Koro wanyalo keto ne promise. Gik moko kamage Wanyalo keto ne promise. Mapono nutiyo godo moseneno ni nyaka sani urito nyithindo adek e yo makare. Kamano. Koro wanyalo wacho niya. Wanyise ni in isebedo ni wanyise ni ilok gimomiyo ok ibed namba maber e skul ing'eny gi osiepe pongo kama ka sami timo homework ok inya timo homework ng'ane kiduogo moro ugo mbaka daka 30 chaki kowe kikowe kete stage chaki duogo moro. Koro wadwa ni punguza wacho osiepe. Koro wadwa timo niya ni namba bich to ibedo gi C+. Kitemo mibedo gi miyudo B to wanyiwo ni gima chalo kama. Koro bidi mari mar weyo osiepe mang'eny idog e buk mondo isom biro miyudo gini. Koro imiye promise nitie gima ibiro miye koloko kite e wachno nikech mane gima miyo koro ko tim maber e skul kendo mano be gima miyo komiye kata mana homework moro ma janyuol miye tich moro ot kanyo to koti nikech ohero osiepe gi gale. Koro imnyise ni gini kitimo to wabiro miyi gini. Koro gino obedo gi mor ni yawa gicha biro baya to omanyo kaka onyalo nyiso osiepe gi ni sani tinda rech mondo oyud gicha. To ka wana jonyuol mag nyathi otimo maber to wana lenga piny romre nwa to nyithindo bende hope mar gicha bende dok chien. Koro wabede ni seche moko wating'o nyithindo malo mondo nyathi moneno ni nyawadgi no otimo maber omi gimoro maber en bende koro odhi okas kore mondo waduog nyithindo gi kama ber mondo
boduogi kod yeyo madhe maber. Ero kama nainya. Jacqueline ang'eyo ni in bende dwa gombo mar duoko penjo makamano. Kata kamano we wakaw yuyo matin mondi e kawadu. Nyakwa Ramogi Ajuanga wabiro kaw yuyo matin kaito wabiro duogo wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Ka okinyi makawuono thuon wach mabende watwak e studio kayo tudore kod Rito nyithindo makare. Ka ntiere kod welo ariyo mabende wantiere godo achiel kachiel e studio marwa e boma ma Nairobi kae. Welo wagin Meshaka Odhiambo ka achiel kod Jacqueline Okiri mabende wabedo godo kod twak machalo kama. Yoronwa ote mari e namba mar 3 Facebook acha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Tok yuyo matin abro somo moko kuom ote mabende usoronwa kawadhi mbele kod chenro machalo kama. Kikidhi mabor. Chenro mar chudo kokalo e yor simo ni kod arita maber mana kaka bengi kendo imenyo gi migepe mochung'ne omenda. Okotim ga nyasini. Wang'ne ke time mokwongo. Ana ka bedhi e nyasino kaka jomoko. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Uchaguzi utakuja, utaenda, utakuja tena na utaenda. Kenya itabaki milele. Together we can make peace win in our elections. Not as one class, but as one nation. This message is brought to you by the government of Kenya. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajuanga ero kama nainya kuom medo kete mana Ramogi TV kae kama odhi mbele kod twak marwa kotudore kod Rito nyithindo e yo makare. Kai studio maru okinyi makawuono antiere kod welo ariyo mano Jacqueline Okiri kod Meshaka Odhiambo mobedo godo kod twak machalo kama. Nyisi ni ka wuok e yueyo matin atabiro somo moko kuom ote mabende useoronwa okinyi makawuono kachako kod otego mabende uoronwa e Facebook page marwa kama wantiere live. Samuel Omondi wacho ni Rito nyithindo makare oyudo maler ka intiere Nairobi Kariako garajero kama nainya. Sara Singa marwang Neno West Kanyamkago wacho neno ayo makare ero kama nainya. Raila Mandhiwa mano mawuok Kanyadoto Nyarogi School Ndhiwa Sub County wacho neno chenro kaen bende e yo makare. Ote benda neno kuoronwa kacha e namba mar 3 benda nyiso uni unyaloronwa ote magi to wabro somogi ka wadhi mbele kod twak marwa odiochieng kata okinyi makawuono. Ote mar Sama Jakom wacho ni bende en gi makare mondo janyuola onyis ni ohero nyathi moro moingo mamoko nikech jonyuol ohero moko moloyo moko kendo onyiso ayanga oneno makare ka entiere Kayole. Kata kamano jogo montiere gode studio kinyi makawuono oseduoko penjo makamano. Ote machielo mabende anyalo somo mano mar Rolex Odhiambo wacho noneno makare ka entiere Mombasa.
Bende owacho ni nyithindo onego ochak puonji mana sama podi gitindo, korka obiro dongo ka nyathi moriere kendo maonge weche mang'eny, onenowa e yo makare. Ote machielo nyakwa Ramogi Ajwang' mamoko bende pod abiro medo somo ka wadhi mbele kod twak marwa e studio ka okinyi ma kawuono. Jacqueline, koro an kuomi kapok ne wakao yoyo matin wawuoyo e yorego mag kumo nyithindo. Nyithindo onego bed ni kumo e yo machalo nade? Ka nyathi okoso, ber kao boka mar mondo mi chwade godo, kose ang'o mitimone mar mondo mi ong'e ni okoso to mae gimomiyo mama ochwada kata omiya kum machalo kama? Nyithindo inyalo kum e yore mopogore opogore kaluwore gi janyuol owuon kaka oneno ni ber mondo kum nyathi, lakini asewacho ni ber mondo nyis nyathi makosa ne kokoso. To muma wuono no bendo chako makosa ne nyise kokoso kise kume kose kapodi kume. Donge ka kokoso to wawach kata ni iwene kata gimoro no tim to kotimo to ibiro yudo kokotimo, ibo penje ni mama nang'o kitimo ma, kata wuoda ang'o momiyo awacho ni tim ma to okitimo. Nyaka no duoki kaka janyuol nyako mi explanation, kasti ibro nyise ni mae kidwa bedo nyathi maber okitima. Nyathi maber en ng'ama ka ng'ama duong' owuoyo go to timo gimotimore nade. To kaponi onyisi gima ber, reason maber momiyo kotimo, nyalo wacho ni baba adich ing'eni an gi homework ta dwaro ni mondo atiek homework ta eka tim gini, koro okalewo time nikech adagi bate pod atieko gine ne katim. Mano ber, mano okonyi ng'eyo ni otimo giki according to mpango. But motamre atama ma gimomiyo kotimo, mano to ema wawacho ni kori kume. To kum koro biro kisewuoyo kode, nyaka ikuonge nyise ni mano rach, to bende iseng'ise dichiel diriyo didek, okikumia kuma ni kawuono ibiro tichako kumo nyathi. En gima iseneno ka ilose to ko change, ilose to ko bed gi isenuoyo mang'eny to onge pogruok. Yes, koro mano koro bro chuno ni koro ikawa tua mondo ne ane ni kitimo ma bro miyo onen wang'e ne ni gimotimo ni rach. Ma bende na wacho ni ndiko podo yien wang nikech owacho ni muma wacho Proverbs 23 kare 23 kare 13 ni kikitamri kumo nyathi ni mar chwat ok binego nyathi. Kikumo nyathi kod kede to ibiro reso chunye ae eto. In another way muma yienwa ni kara kumo nyathi ok rach, mana ni inyise yo makare monego bed notime gimoro. Koro mano eri nyalo decide kata ni panishe ni this time dongi dhi school, inyalo we kata mok ing'iew ne gimoro tanyise ni mama next time kidwa bedo nyathi maber mondo mi atimni, indongi dwa ni seche mibiro kinyisa ni mama onge magima tatimo ni amiyi kila kitu an be mondi mora, this is the only way minyalo morago. Kanyise ni timna ma titimo. Koro kawuono ok adhi ng'iew ni ma, nyaka itim na gima owinjore. Mano en bende one way mar kumo nyathi. Inyalo decide wacho ni kawuono maybe nitie kata gimi jamiye gati wacho ni kawuono koro gino kibimiye, to kata chwat be inyalo chwado nyathi to konyiso ni nitie chweto krach, but gimoro amora mitime piny kaka itime excessively to rach moingo kiwango. Lakini time the right way kaka Nyasaye dware ni mana mar paro ne ni gimitimo ni rach, mano oyienwa. Koro puonjo nyathi nigi yore mang'eny to luwore. To e ot ka bende adwa paro ne jonyuol ni kaka udak e ot kaka ng'ama mama gi baba, herau gi luoro gi ng'uono gi kwe manie odu ka o play a big role e ngima nyithindo gi. Onyalo loso kata onyalo ketho. Nikech seche ma luoro ni e odni to kwe ni e odni, nyithindo ok nega ji madhaw ka. Nyithindo ng'eyo mana ni wan kapok wadhi nindo wasomo ga Bible, baba puonjo achiel ariyo adek kapok wadhi gi mama wajogo mbaka. E ot ka be inyalo bedo gi mbaka gi nyithindi. Jonyuol oyienu mondo ubed gi mbaka. Mbaka no miyo konyi ng'eyo pach nyathi, reasoning, nikech mae wacho pache to baba inene koro mano en one way mar bende ng'eyo nyithindo gi pachgi gi gima gi ready gi gima gihero gang'o.
Koro it's good mondo ji odag gi kwe gi hera gi mor. To ka ot obet gi koko, achaya, dondruok, nyithindo bende iga mfano ma ineno ka gine. Kendo gini gidongo go ma samoro gibed mana jonyuol aina. To bende ka ng'adi matin wadhi ir Meshak bende wawinje pachgi. Bende nitiere kum ma ponono ng'ama mama emonego chiw gi kum ma ng'ama baba emonego bed ni chiwo. Kose kaka un jonyuol e ot kae ka nyathi okoso tikawa kawa inyalo miye kum obed ni min gi onge kata wuon gi onge. Bende nitiere kum ma ng'ama mama onego chiw gi ng'ama baba onego chiw. Erokamano. Luwore gi makosa moyudore. Nitiere ing'ene ka wan joma jonyuol owach ni Nyasaye ogwedhowa wan gi ot ma bedrooms ng'eny. Koro macha mar nyiri to macha mar jowuoyi. Koro ing'ene ng'ama baba to ok nyal wang'a ni en koro nyare wang'o iye to pod olore e ode kucho ni koro odwa dhi kun mondo odhi ome. Odwa dhi gole oko. Mondo ochwade. Mano koro wach miwene madhi. Iwacho ni okay, ero osetimo makosa to oluor wuok e ode kuro we mama gi anga wuogo mos mondo onona ni tang'o momiyo oponde yie kuro. Koro ka ng'ose hoye mowuok e kang'ne wabed kode mesa ka kwa kume. Lakini ng'ama baba ma koro dwa muma kamora mora ni koro yo ni odno mare koro en ng'eni ot ma jodake. Ka wadake od ni Japan ma odwa ma okoda. Kika kel dictatorship no ni ma oda atime gimora mora. Ma odwa koro nyaka nitie limit ma nyaka dhiye. Kech en od nyithindo, en oda, min ot benika. Koro limit kaka janyuol. Kata yo wang' machalo nade. Wagomna chongwa piny. Nyasaye omiwa kwe e chunywa mondo walu step by step nikech nitie gik moko ma koko dhi step to koro kar mondo los gi midwa loso koro imedo kethe. Kamano. Iyie gi gima Meshak wacho Jacqueline koso kiyie godo. Ayie go gima adwa mede mana matis en ni kar chweto ka be adwa paro ne ji ni ing'e nitie nyathi michwado to nitie nyathi makoro wafili ni osekalo chwat iwuoyo kode. Nikech nitiere ng'at ma bende openjo e namba mar 2 3 6 no penjo ni nyathi ma ja higni 2 tikumo nang'o. Nyathi ma ja higni 2 no be ber nyathine ma wacho ni neno matis no ema ber nyiso the right thing nikech giminyise no okowe. Nyathi matis en ng'at ma gimitimone maber tineno ka gino more kendo kinyoduogo iri. To nyathi motimne gima rach kineno kitimone nyathi marach kata ka onge to kineno ka nyathino ok dwa biro buti. Manyiso ni nyathi matis ne marieke moloyo. Nyathi matis ne mikwero ni mai rach. Kinyise ni nyise gimuolo hii ni mbaya. To kinyise ni marach to nyathino ok chak duok gino. Koro nyathi matis no yot kumo molo kata ng'ama duong'. To chweto ni madwa paro ni bende nyathi maduong' maduong' nitie kuma koro chweto kama ikelo no opogore nikech nyathi manyako kako wacho no nitie age ma nyathi manyako sechope kata kane wan e school taparo kani chwadowa to ne chopoga kuma koro japuonj ok yot mondo chwadwa siandawa ne waji keto lwetewa mago jopuonje ma yawuoyi konono mayu kata manyiri nikech nyako nitie stage ma kosechope to koro kendo weche pogorega koro nitie kaka nego koro wawuo kodgi koro nitie seche ma koro wawuoyo gi nyathi nitie nyathi miwuoyo go nyathi ma koro wawacho ni ja 18 ja 17 cha unyalo bet kode piny tourism tinge nyathi moro nitie ma pod ing'ise lakini pod inyalo go wiye to nitie moro ma koro gar nyithindo gi nitie kuma ka gisechope to gigarnwa koro ka gisegarni koro nyiso ni koro kata kwa loso kodgi to nyaka wabed very careful kaka wadwa approach gi mwaket gi piny mwawuo kodgi machop kama mage makori neno ka koro samoro kata ka koro kinyal chwade tiluongo ne ng'ama iluongo ni counselor mondo koro o cancele nikech yudo ni koro osechopo kuma koro ofil ni en dichuo ofil ni en bende en ng'ama duong' kata mana nyako koro ofil ni en be en mama madu koro ing'e ni samoro inyalo iche mipo mana ka nyathi omakre kodi mamago be waseneno ka timre koro mondo wa avoid goruok ma janyuol gi nyathi makre no koro emwadwa ni ing'eyo kaka approach nyathi iwuoyo kode ma kata kido ka tek kata ka in ng'ama ionge kata in mama maonge dichuo tiluongo kata wadu moro ka en ng'ama dichuo to wuoyo ni kode kata nyameru moro nikech nyathindo gi be wayudo ni samoro ka ng'at machielo koro wuoyo kode to ponono nyalo winjo moloyo janyuol ne maluoso ga kode bedo ga ng'iyo janyuol gi nyathi gichalo chope ng'iyo makoro nyathi kaw gik minyise go ni
ok make sense to ki involve the second party to kendo koro winjo ne dok mayot obedo ong'eyo kata ong'eyo nokoso kata eyo mora mora ma kendo nyalo kata yaw pache ne ng'ama chielo moloyo kata janyuolne. Nyakwara Ramogi Ajwang' pod amedo paro ni e studio mar okinyi ma kawuono thuon wach mabende watwake otudore kod rito nyithindo makare ka ntiere kod welo ariyo e studio marwa ma Nairobi kae, mano Jacqueline Okiri kod Meshaka Odhiambo ma en janyuol. Jacqueline Okiri en jahocho ka bende wabedo kod twaka machalo kama. Kasomo moko kuom ote mabende aneno kuoronwa e namba mar 23600. Ineno wa in Chacha Christine kiwuok Migori wacho ni nyithindo ber ka imiyo kum makare mondo okony gi rito ngimagi makiny. Erokamano ahinya. Mano kaka sepenjo ni nyathi ma ja higni 2 to irieyo nang'o en min Jayden. Erokamano ahinya. Ote bende aneno kumedo oronwa e namba mar kata Facebook kacha kama wantiere live. Otieno wacho ni oneno wayo makare kaka pile ka ntiere Baringo wacho ni amos ne jogo mantiere studio kae gite. Engineer Lazarus Kanyambok wacho ni wane wadongo ka ichwado wa kod kila ng'ato maduong'ni. Joma sani odheyo nyithindo iyudo ka nyathi ochako dagi moro mane ohero zaidi. Koro kata okoso to oparo mana ni kochwade to ochwado dan mare. Kowacho kanyo ni spare the road to spoil the child. Erokamano ahinya. Raftaf japicha bende aneno ni oneno wayo makare. Owacho ni nyithindo nego siem wang'gi nono to omuomi. Erokamano ahinya. Nyakwara Ramogi Ajwang' pod inyalo medo tudri kodwa e yorowa duto te mag tudruok mano moriwo nyaka Twitter handle marwa mar Ramogi TV Kenya, Facebook kacha wantiere live Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara main Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Ka wadhi mbele kod twak marwa Jacqueline kaachiel kod Meshak. Adiera ka wawacho adiera nitiere nyithindo moko kata nitiere jonyuol moko manyaka sani ok chwad nyithindgi. To iyudo ni kata nyathi makamano kodhi e skul to timo makosa kacha to japuonjo kume kata owacho ne gimoro marach, winjo ka koro oloko kite kendo konya kata dhi mbele kod somo kodok dala to koro nyalo kata ngiso janyuol ni gola e skul cha skul nok ber. Ang'o makelo magi to weche machalo kamagi onego lok nade Meshak? Gima kelo weche mag nyithindo tamore seche moko idone kum gi skul to gikelo complaint dala ni skul ne rach. Ing'ene piny lokore. Nyathi ma ja higni 12 1980 to gi nyathi ma ja higni 12 2022 opogore kabisa. Kiketo gi king'iyo gi environment ma nyathi chodonge ne favor gimoro amora. Kata mana jirani kochwade to ngine to makosa. Lakini ma 2022 ni to kama mochwade to wan gi right ni ka baba oduogo to koro weche koro pogora poga. Ngine baba ohere malich makango wacho no chwade to kendo baba ne kelo woe e ot ka. Koro aneno ni wadhi gi time to time be kwadhigo Nyasaye omiwa wisdom ma lead in that kama time ochope kodwa. Nikech kwadwa deal gi nyathi ma odongo sani kaka ne wan wegi wadongo to ok wadhi chopo maber nikech nitie kaka ne environment ne support kaka ne wadak. To sani ing'eni environment ok nya support ke nyathicha skul kuma entie cha samoro jopuonjo oketo chike to chikegi oneno ni chikegi tek kendo gima neno makelo shida ma nyithindo nyalo kelo godo complaint machalo kamano. Ok ang'e nang'o miyo dala ma Nyasaye ogwedho gi pesa e dala ma nyithindo dwa luore kum, nyithindo dwa luore respect ka gidwaro gik moko dhodhi mayom. Koro waparo ni nyithindo ma kelo report ni skul charach da ot ka ndi bende nitiere weakness matin. Erokamano ahinya. Akawa dokor ka kori Jacqueline awinjo ka Meshak owacho point moro kanyo madagom mar penji in kaka jahocho. Bende yudo ni kata ot kae kaponono ng'ama baba ne onge to mama ochwado nyathi to ponono ka ng'ama baba ni oduogo to iwinjo ka koro ponono gigwenyore paro onyalo kata penje nang'o momi chwado nyathino to nyalo bedo no penje kata embele
nyathini. Mae en nyalo kelo shida machalo nade, kata to ben gima ber ni ka janyuol wadu osekumo nyathi to ibiro to ponono imbe koro igwenyori e paro kod janyuolno. Ok en gima ber kata matis, kendo mano chal gima akoro encourage nyathicha, ijiwo nyathicha mondo dhi gi tabiano. Ka mama nosekumo ponono nyathino notimo makosa ka baba ne onge, to mama osekawo jukumu mokume. Mama nigi right, baba nigi right mar kumo nyathi ka gifeel ni nyathi otimo makosa. To ka gin kanachiel, to ber mondo giwuo gi nyathi ka gin kanachiel. En mana ni koro otimore ni samora achiel kuom gi ne onge. To osetimore gima mama nyalo pimo ne baba, nyathi mang'ane ni kawuono obet kama. Ok opime wang' nyathi, gibro pima kigin, ginyalo go agwa mbaka kigin. To kata baba be koro koyudo thuolo to losa gi nyathi e yo makare kien. Lakini ok wach ni no, inaseneno ka gino ji mang'eny e familias mang'eny kawuono timre, kendo ketho udi mang'eny, kendo okelo nyaka dhaw e kindi baba gi mama. Kech baba samoro feel ni mama ema ketho nyithindo. Mama be samoro feel ni kokwero nyathi, kendo asebedo gosipna moro mosenyisa wachni to osekelo pogruok maduong' e odgi. Nikech baba sasa momo nokwero nyathi, to wuon nyathi feel gama to omiyo nyithindo ka koro chal gima dwa chayo mama. Gibedo mogar. Ka babo kwero gi ka giwinjo gima mama onyiso gi to ok gitimango, ok giwinji. Mano en richo jonyuol wetena. En richo kabisa, nikech nyithindo gi wadwa ni gibed nyithindo maber manigi ngima maber mabiro. To nyaka wawuo gi dwol achiel. Ka wapuonjo nyithindwa ni gima gitimo makama mano gima rach. Gima mama osekwere, in gima inyalo timo kaka baba kata kionge kibiro ikwere kisomo, imedo kwero kisomo wang'e. Kika chaka winji ni timo gima mama nonyisa ni timo kama, don't kika chaka winji kendo iwinjo. Koro isira gima ne mama otimango. To ka iponi feel ni rach, to un gi right mar donjo e bedroom mondo ugo mbaka ji ariyo ni in kama ulos kaka ji ariyo, lakini kik ulos e wach e wang' nyithindo. Kik gigwenyre pare wang' nyithindo. Mano rach. Erokamano ahinya. Bende apenjo kachacha ni aponono nyithindo moko dhiga e skul to en kata japuonj kotimone gimoro to penjo japuonj ni in idwa timona gini kaka ng'a. To janyuol na mawuok onyuola pok otimona gima chalo kama. Weche ma kamagere kaka inyalo gol kuom nyithindo mar mondo mi ong'e ni kata japuonj kantie e skul, kata japuonjno en ng'ama duong' to kinde ma en e skul to japuonjno ema onego bed ni neno kaka ngimane mapile dhi mbele yo makare. Mano chakre mana pod gi janyuol. An basebedo janyuol kendo aseneno nyithinda ina gi skunde. To an sana laumu ga janyuol. Nikech ing'eni ka nyathi chonyuol, japuonj okawe gi e kore. In ema ni chako kod nyathini. To nasewacho ni kipuonjo nyathi luoro, ipuonjo nyathi hera, ipuonjo nyathi ng'eyo wach Nyasaye. An kane minwa tho natimo nende ka wacho nitie gik moko 4 mane minwa omiya. Ma okabiweyo kendo apake ni mano nomiya gik maber zaidi. Dak gi luoro, gi hera, gi chiwo, to kod luoro Nyasaye. Gik moko 4 very important e ngima ng'ata. Kata in janyuol mihero nyathini machal nade, kokimiye gigi to kikonye. Nyathi nyaka ipuonj kako nyalo dak gi jowetegi, relationship, how to relate with others. Kasti puonj nyathi hero Nyasaye, kasti puonj nyathi chiwo, kasti puonj nyathi hera. Mano dhi miyo kata japuonj modhigo cha dhi miyo japuonj tich mayot. Nikech nyathi ma jaluoro en nyathi mikwero. Kobi neno ni japuonj to kwera nadi. Nikech japuonj en ng'ama duong'. To sama en e skul, nyathi ni e lwet japuonj. Makoro en e kindi ji ariyo. Sama en e ot en e lwet jonyuol, sama en e skul. Koro seche ma en e skul, japuonj en japuonjni to en janyuolni. Mano gima nyathi nyaka ng'e. Ponono Mesha Kimbi nitiere kod wach minyalo gombo medo e wachno. Erokamano. Nyaminwa osewacho maber. Gima seche moko wanyalo medo wiye kanyo en mana ni nyathi ka dhi skul to en mana tiche ma seche moko bedo mang'eny. To ber ka nyathi itero skul, titere gi jonyuol ariyo, gidhi e skul ka gin jonyuol ariyo, to gi hand over nyathi kuom japuonj. Matiende ni wach moro mani ponono ka nyithindo dhi e skul to min gi emiwacho wuon gi wene min gi, nikech oyudo ni ponono jonyuol joma wuone moko wene ga min nyathi ting'. Ber kitero nyathi e skul ka en gi wuon gi min gi. Mano ka ber.
to nego wawuoga waduto e ot ka komako lwet nyathi wadhi e skul to wadhi nyiso japuonj gima nyathi ni en to wanyiso nyathino ni ing'eni waweyi ka to kik wawinje report moro amora ni timo ka koro waweyi e lwet japuonj ma in e skul waonge tich moro ni watiyo dala kucho to pod igonwa simu ni timo kama gima jogi owacho ni jogi gin jok modhi skul gin joma ong'eyo gima gitimo ginya wacho ni gima rach mabiro hinyi koro kik ipar ni gima giwacho ni ka ni pod i confirm dala wan wasetiko kodi ka nitiere gimoro ma nyalo buogi to gibiro gonwa simu mondo wang'e to ok ni in igo simu kiwacho kinyume ni nitie gimoro ma ok ihero to mano rule mokete mag skul mancho ni kara wan bende sheria mokete piny ni nitie moko ma bende wanyalo hepo to ko hepo tinyalo makwa koro ka in skul ti gi chike mag skul mondo koro kik ong'e ni mamwa mokela baba odong mondo koro ogo simu dala kucho kolworo tok madhi ogocho ni baba timi baba report moko ma ok tim nade moko winjore to gi wuone moko bende ka nyithindo ohero nyithindo sana okete chunygi gima wachne gi nyathi en ok obi bedo gi men nyithindo piny mondo ok onya pingo ochaka dhawo ni to seche mudhi ang'o mane gino kuloso ne kechango koro mondo oyud ji adek piny mondo confirm kaka ne gik moko bet onge koro ing'eni communications bedo distorted ka mabiro kelo confusion e kind mama gi baba to gi nyathi mane skul to gi jopuonje bende koro ber kwadhi waduto ng'ata neno ka penja e Facebook en Evelyn Adhiambo oneno ka entiere Mombasa openjo niya ni nyathi kotimo makosa bende inyalo kume ka ituone chiemo mano bende ber kose ok ber Jacqueline mano tok ber nikech koro chiemo kituone ting'e ni chiemo e ngimane koro an to kora mano tok ber chiemo ituone nang'idhi tuone chiemo for how long kumia ono ni nyalo wacho ni kata ok ocham migago kata okango chiemo gotieno kose mano ok ber mano tok an kora mano tok ane ka konye losa kode tipuonje yo makare ta wacho ni nyathi be kosepuonji ko nyathi ma jawinjo wach to bro winjo inyalo puonje inyalo tuone anything wawacho anything mopogore gi chiemo chiemo no to dagi wano to adagi ka wadhi mbele kod twak marwa kwa chako kod Meshak Jacqueline wacho ni kinde ma nyathi dongo nego be ni puonje gik mopogore opogore ipuonje nyaka yorego mag chiwo to neno ni kaka jonyuol kae iwacho ga ni jonyuol ema thoth gi ketho nyithindo jonyuol moko ketho nyithindo ok jonyuol te kika ket jonyuol te e wach makamano nikech yudo ka nitiere jonyuol moko ma ging'eyo kaka gikelo nyithindgi bedo joma dongo e yo makare e kinde ma janyuol nitiere kod nyithinde ot kacha janyuol onego bed ni tiyo kod yo mane e chiwo mich ne nyithinde mar mondo mi nyathi moro amora kik winj marach ni kata kwa tiyo kod ranyisi nyiew ne nyithindo lewni nyiew ne gi wuoche nyiew ne gi kata buge kata nyiew ne gi gik moko matindo tindo maponono nyithindo ero chiwo mich janyuol onego bed ni chiwo mich e yo machalo nang'o erokamano ing'eni gimoro amora ma janyuol timo ne nyithindo en ranyisi maber nyithindo gi chieng' moro bed gin be ka gibedo jonyuol to gitimo mana kaka ne gineno ka jonyuol gi ne timo negi kata ka janyuol onge to gibiro endelea gi timo gima ne jonyuol otimo negi koro chiwo mich to luwore gi yuto mag janyuol ka janyuol kata pesa onge to nego bed ni wamak ndalo ma nyithindo gi onyuol gi koro watimo negi birthday matin to watemo sama watimo negi birthday no to wanyiso gi ni gimomiyo watimo ma en ni mondo chieng' moro ubed jok ma responsible e society wanyalo nyiewo negi gik matindo tindo kwamiyogi mondo ging'e ni adier jonyuol gi ohero gi to ok ni kwatimo ne nyathi maduong' to nyathi mar ariyo koro ji owil kata chieng' manyuole koro wabiro paro ka wiki achiel osekalo koro nyathini biro chako jeni to kora utimoru koda nade koro wapanga chon koro seche mwatimo chiwo ni to wabede mbaka moro matin kaka ne wasewacho chon ni weche moko kaka ne nyamin wacho ni weche moko igo ga mbaka eka weche eking'iyo kila mtu ni to chunye chalo nade koro sama watimo ne gichiwo to wacho ni watimo ma mondo un bende chieng' moro utim ne nyithindu to kata chiwo mana michiwo e kanisa ni bende en gi gweth mare koro ibedo nyithindo ma jochiwo nikech bedo ma ok uchiwo nitie yore ma Nyasaye yawo nikech ng'ato golo chiwo
Koro ko ok jachiwo mano menyo ni nitie hera moro ma ok ibi hera godo nyithindi. Erokamano ahinya. Jacqueline, ka en bende pok iduokonwa penjo makamano, bende ang' inyiswa ni kaka janyuol onego bed ni chiwo mich bang' ndaladi ne nyathini kaka yo mar rite e yo makare. Kata kamano nyakwara Ramogi Ajwang' kaka pile e chenro mar mbako romo wabedo kod thuolo mar tudruok kod reporters magwa mayudore e kor gwenge ma pacho ka mar mondo mi ginyiswa gigo matimore e kor gwenge. Gie thuolo ni adwa ni watudre achiel kachiel kod jafwambo marwa mayudore e kaunti ma Homa Bay, mano Alia Beach, mar mondo mi onyiswa gima timore e kaunti ma Homa Bay. Okinyi ma kawuono mana kaka iwinjo e chal mar fwambo mokelnwa kanyo kod Sharon Ong'aw, okinyi ma kawuono nitiere jago moro mano wito ngimane ka entiere e kwari mano e sub county mar Chuonyo e kaunti ma Homa Bay. Watudore kod Alia Beach mar mondo mi onyiswa gima timore kono gi sani. Alia Beach, kinyalo winja inyalo mana nyisowa gima timore e kaunti ma Homa Bay okinyi ma kawuono. Erokamano Joyce Ayudi Makare, wabiro achiel kachiel kowuok e gweng' ma Siburi mantiere sub county mar Chuonyo North, ma kaka inyalo neno toka kaendi en ni jogweng' ma kaendi ochiwo kod buok mapek mokalo kachiel kod kuyo kwako gweng' ni endi kaluwore kod tho mar jago moro moseyang nyinge ni Joseph Otieno mane obiro e kar kunyo kware mar Raroki kaendi ma gisebedo ka gidhi nyime kod kunye kite ma bende itiyogo e gedo. Raroki kaendi en kama duong' mosebed ka igole kite mag gedo mathothne itiyo godo e kaunti ma Homa Bay kaendi kaachiel kod gwenge mamoko ma bende okio kod kaunti ma Homa Bay kaendi. Okinyi ma kawuono kar saa achiel okinyi wayudo ripot ni rawera makoro owito ngimane endi nobiro e chenro mapile mag kunyo kite kaendi, ema kanene bulo dhi nyime kod chenro mage mapile mag tich, to kidi moro maduong' ne osienyore ma oume e bulo kama ne odhi nyime kod chenro mag tich ma onege kanyo ma kata kamano to jogweng' kaachiel kod joma ne gidhi go nyime kod tich kaendi ne otimo mapiyo ma ogolo ringre, obaro kidi mano dine no endo kendo ogolo ringre ma sama wuoyo kodi ni endi obila mar Chuonyo North ne osechopo kar masira kaendi ma ogolo ringre, kendo ringre ni e yo ka itero e kar kano ringre jomotho. Inyalo neno ka jogweng' chunygi omoko kaendi kaluwore kod tho mar achiel kuomgi, kendo achiel kachiel an kod chief kata ruoth morito e gweng' ni endi mwadwa go kode mbaka matin kaluwore kod masira ma oyudo kijana mosedo nyinge ni Joseph Otieno, mondo nyiswa ni to masira ni kaka obiro to gin kaka tenanga makoni endi gin gigo eko ma gisiketo maneno ni masira maketgi mano ojoko rawera ni endi ok ochako timore e kar kunyo kware ni. Bende report mayudo en ni ma oketho mokwongo ma osewuok e Raroki kaendi mekunye kite, to nitiere thoge mosewuok chien kaendi ma kaluwore kod masira maketgi mane ojoko rawera no endo. Chief nyalo chako gi nyingi tinyiswa ni gweng' kaendi ere kaka ne masira ni yudo kijana ma koro ringre osegol e kar kunyo kware ma kaendi ni. Watimo mos ahinya e yo makende. En gima oyudore okinyi ni an kod nying iluonga Senior Chief Kennedy Otieno Sindala mar wadhgo ne Nyongo location. Gini otimore kama iluongo ni Siburi Village e Kanyongo sub location. Otimore machiegni ahinya nikech ka oriwowa locations ariyo. Koro jal ma masira yudo owuok from Kojwang sub location e Koyugi location. Mondo kaka pile kaka ng'ato dang' dhi many gima nyalo chamo kod nyithindo to kod minot to hawi marach kod donjo to omulo kite kaka ne oweye nyoro mondo mi koro opoge gi wadgi kae to oyud kaka opoge mondo oyud pesa ma kawuono, to kotuome matin moyienge kod tarimbo kaka mano gir tich mapile to kidino malo to kowinjo komuoch mondo chore gi chien matin to kidi nikech apek ahinya odhire kendo ume e buoye. En kidi ma ok nyal ng'iel kod jogweng', omiyo ochuno mondo mi ang'isgi mondo gibar kidino gipog adek eka bang'e mondo wayude e bwo kidino. Ka wayude to wayude ka en ng'ama osetho nikech gino turo dende motieko, eka wagocho ne polis mondo mi obi mondo ome, kendo polise mar Chuonyo osebiro kendo gisekawe. Adwoko erokamano ne jo media kuom winjo report e wang' sa kendo biro mondo mi gin bende gikonywa choro ma mondo it piny owinji, kendo sirikal mar piny bende mondo kawie jukumu mar ng'iyo ni to Raroki kware ondiko dhano maloyo 100,000 gi wiye, kendo en kidi magero Homa Bay County kod kuonde mamoko. To ber mondo mi sirikal mar Homa Bay County oketie jukumu moro maber kendo manigi nengo
mondo luor got kata ka gikawo got giketo anda bwo sako mondo mi remedies machal kod magi kik wachak wayud kendo. Gin kuonde madwaro tingni madongo mondo yar lope manosebedo matut, mondo koro kidi odong' ma kata ka ng'ato tiyo to tiyo kamoneno kamachielo ma kopo ka gimoro yude to nyalo chorore ma ok kidi ogoye e yo mayot. Miyo wakwayo sana Homa Bay County ni giyie officers mochung' ne environment mondo giwuog oko kae to giwuoth e Raroki Kware mangima kae to gibende gi advice jopiny. Achorora mondo ang'is jothurwa niya, chiemo to ber kendo sami manyo chiemo ng'ato ka ng'ato temo ni mondo yud gima nyalo dogo pacho, mak mana kapok wadhi kuondewa mag tichgo, yie uru mondo ing'iyane ni to bende kama bede gi kama chung'ene en kama secured kapok wachako tich. Kik wabed joma sacrifice ngimawa ni mondo wayud chiemo. Ka ok kamano tadwoko erokamano ne Ramogi kuom bire wang' sa mondo ukaw information kae to the environmental concerned oring mondo gibe negi wangi kuonde masida ge yudore mondo bed dichiel kendo mogik. Chief kapok awet kar kunyo kware mar Raroki kaendi ben kama sirikal opuodho to un kaka jogo e koma ochung' rita kwe kor gwenge boneno ka olo chike ma dwaro ni samoro ka ng'ato donjo e bur makunyo to girwako gigo e koma nyalo konyo ngimagi ma kata kama siro neno to nyalo konyo ma tho machal gi ma jokora werani ok chak nen kendo. Be site mar kware ni en gima chik ma sirikal opuodho? Sirikal opuodhe nikech within Homa Bay County kanitie kama golo resources saidi kendo suru mang'eny wuokie en Raroki Kware. Kendo gima ging'eyo maber ni e yo kuonde ma geche ma omo kidi kate nitie kuonde migole ses kecho mar osuru magero piny. Koro miyo wang'e ni ging'e kendo gipamite mondo miyo bedie kama onego bed ni gitie. En ni gi sideline kama osuru mar piny timore nade wuokie, onego bed ni giwuok oko mondo giber gi assess kuonde ma gigo timore. Mak mana safety measures to pod ok giketo. Wan bende wasetemo to en kama ok inyal chunge ng'ato ni we nyaka matim nikech ka oweye to wan bende wabiro bedo gi ywak nikech ogeng'onwa kuo, ogeng'o insecurity around. Dongruok mar centers wa machalo Kandiege Kadel bende omoko kuome. Kech kidhi kanyo dhiambo tiyudo ka pesa is exchanging in thousands because gia manyo gimonego bed ni konyo ngimagi. Okang'e ni chenro mar kunyo be pod dhi mbele kama masiro nene koso bende isetudore gi sirikal kata bede migepe mag sirikal machung'ne weche mag alwora maneno ni ochung chenro mar kunyo kware ni koso pod obudhi mana mbele kata doko ni osekelo tho odiochieng' ma kawuono? Wabiro miyo gi report mak mana ng'e ni gibiro deko kapok gibiro to nikech jomoko no ose invest pesa kuondego ok dang' watamgi mondo kik giti. Gibiro tiya mak mana wang'iso ni ging'i kanyo bed maber kapok gichako tich kendo. Erokamano Sharon, man achiel kachiel ne wan kod Chief Morito gweng'ni endi kiwinjo kolero kaka ne masirano neno ka bende ywak magengo en mondo migepe mochung'ne ng'iyo weche mag alwora kod machung'ne chenro makama madhi nyime kaendi mondo oneno oketo chike makare ma nyalo gayo jogo eko madhi nyime kod chenro mar kunyo kware kama tho maketgi mano joko Joseph Okinyi ma kawuono kaendi kichak timre kendo en gino eno ma pod wadhi nyime kod luwo ma e weche manyien ma migago sa abiriyo kaachiel kod weche manyien mabiro mbele pod wabiro ng'iso kata pod wabiro keto achiel kachiel ne joneno mag Ramogi TV kaluwore kod masira mapek ma ojoko jopiny mantie kaendi kaluwore kod kijana mowito ngimane e kinde mano dhi nyime kod golo kite e kar kware mar Raroki mantiere e gweng' ma Siburi sub county mar Achonyo North. Ka kamano achiel kachiel aduoke studio, nyinga en Ali Abich. Erokamano ahinya Ali Abich kowuok e kaunti ma Homa Bay kendo waoro ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia mar jagono ma bende owito ngimane e kwari mano e kar chung'od mane sub county mar Achonyo North e kaunti ma Homa Bay. Ka kamano nyaka Ramogi Ajwang' kendo wadwa dhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumu mar mondo mi watudre kod reporter marwa mayudore e kaunti ma Kisumu mano Millicent Adhiambo mar mondo mi en bende onyiswa gino matimore Kisumu okinyi ma kawuono. Millicent, kinyalo winja, Kisumu ochiew nade to ang'o matimore Kisumu kawuono?
Erokamano ahinya Joyce, Kisumu chiew maber. Odiochieng' ma kawuono e Kisumu kaendi, kaka inyalo neno an achiel kachiel e alap mar yueyo kata alap mar tuke mong'ere gi dho ngere ni Kisumu Sport Ground Park, kuma bende johala mopogore opogore nochopoe mondo mi ginyal nyiso mwandu malombo wang' mopogore opogore ma gin go kotenore kod romo maduong' kata limbe madhi nyime e boma ma Kisumu kaendi mong'ere kaka Afri-Cities Summit, ma bende nogolo jotelo mopogore opogore kod welo mopogore opogore mondo mi oyuore e intermediary city ma Kisumu kaendi, kuma bende wayudo ni odiochieng' ma kawuono romo ni endi onyono ndalo 4 ka odong' mana ndalo achiel kende to romo ni endi rumo. Wadwa twak gi johala gi mondo wang'e ni to chakre ndalo 1 2 3 nyaka onyon 4 mar romo ni endi gisebedo kod giserado gi gigo mage ma giseneno Kisumu kaendi, gik mabeyo, uso chalo nade, to ngima bende osechalo nade, bende gino mane gigeno ni ginyalo yudo kata uso mane gigeno ni dhi timore Kisumu kaendi bende giyudo uso makana kata gineno uso makamano. Welo mane onyisgi ni odiochieng' kodiochieng' biro kaendi mondo nyal ng'iyo mwandu ma gin godo, ka moko nyalo lombo wang'i to nyalo nyiewo bende mago osetimore nyaka sani. Ka kamano tateri achiel kachiel nyaka ir ja ohala mokwongo mabro nyisowa ni en nochopo kaendi gi mwandu mane ma bende nogeno ni mondo ka welo biro kaendi to nyal gere godo. Machiegni ahinya nyakor Mogajwang', machiegni ang' ni chak gi nyingi king'iyo kamera tinyisani to itimo ohala mane, to chakre wuok tich nyaka sani bende geno mane un godo kaka johala manonyis ni ochop kandi mondo nyal tang'o mwandu mopogore opogore malombo wang', bende useneno lokruok kata ber moramora mar Afri-Cities ni kaka nonyisugo nyaka sani machiegni? Erokamano jowinjowa, an iluonga ni Wendy Omondi, antiere Kisumu kaendi, wan jotedo, wan company mar luongo ni Sisters Africanas. Afri-Cities en gima osebed kilandonwa kendo ninyisowa ni welo bro biro mang'eny moya cities mag Africa. Koro nwatimo budget kwa ng'eyo ni maendi en kama ka itedo adieri to en budget watimo maduong' kwa ng'eyo ni wabiro tedo to nwang'e ni wadwa showcase chiembo kaka mag joluo. Koro chieng' mokwongo ne wabiro gik machalo kaka aluru, alia and the sort. Koro kan wabiro kae to wayudo ka mostly locals emantiere. To locals neno ni maendi en pesa, en gir ma pesa ne ng'eny nikech gik machalo aluru, alia, athola kao pesa. Koro chieng' mokwongo no adieri gik manatedo most of them no dhi at a waste. Koro nochuno ni mondo kendo wadog back mondo wa revise our menu. Koro mondo wated gik ma locals, of course ok en locals ahinya, wan gi jo ohala moko mauso gige gi moa counties mopogore opogore, gik ma ginyalo chamo machalo kaka rech, machalo kaka koro gweno. Koro wadog wa revise menu marwa. Koro geno mane wantiere godo, expectations mane wantiere godo is not that much, but kaka jatedo kanyal complain ahinya nikech dhano to nyaka chiem, lakini chiemo mane wane wa expect ni gidhi chamo ok gicham. Ne wamora ahinya ka gima kama obiro Kisumu mondo jomoya oko bendo bio ne chiemo ma jo Kisumu tedo, lakini koro ok ginyal chamo nikech jogo onge kae, delegates te owe sports mamboleo. Wan kae owewa mana kae wantiere gi locals magin chapo ndondo ema gidwa chamo. Erokamano. Koro kwayo mane ma in go mapiyo kapok adhi ir ja ohala machielo? Kwayo mane an go nikech osebed kinyisowa ilandonwa kae pile ni delegates kosetieko kucha tikelo gi kae. Ma samoro wated kendo kwa ng'e ni jogi biro to jogi ok bi. Koro kane beni akani ka in county ama it's the national government that can organize that, but I think it's the county. Mondo gikelnwa some delegates bendo bie kae kata jo alwa moko giendi mondo bende ginyiewe gik moko kuom jogi mondo joala bende obio nyiewe chiemo kik wadhi hasara. Gimoro be mana dawacho kendo, wan kaka jo Kisumu man gosiepena manoya kata Nairobi matimo ohala mana nyiso ni gima kama timore, mane wamanyo stalls kae giuso traditional attires. Koro ne ging'eyo nitie jothum ma ging'eyo marahuma. Giwacho ni jothum go kanyalo biro to nyalo ywayo locals ni pok ne giwinjo kata Prince Inda ka wer kata ka ni kata Susan Owuyo ne pok giwinjo. Koro ne gikwayo ni of course you give jo Kisumu their chance, but another percentage be more established musicians manyalo ywayo crowd. Sainda unkel no dongo swaga ka dong ing'ang'a ni crowd dang bikae maka dang pong at least ngatang ne ngiew Masai sandal, ngatang ne ngiew necklace, ngatang no bichame kata gwenda. Koro mane kwayo mane antiere godo. Ero kamano nyama pio. Nitakuja kwako wewe kama mwanabiashara mwenye alifika hapa na matumaini nyingi sana. Unaweza semaje experience yako imekuaje tangu kuje hapa kuanzia on 17th mpaka wa leo? Tumebaki tu na less than 24 hours na hii Afri-Cities event inaisha. Wewe unaweza sema nini? Experience yako umetoka wapi, unafanya biashara gani? Anza na jina. Asante sana.
Asante sana kwa majina, naitwa Mudhoni Mwangi. I'm from Sorry? Okay. So my name is Mary Mwangi and I'm from Nyandarua County, and we came on Monday for the Afro Cities Summit, and when we came we were very hyped about this experience because these are many people coming together bringing different commodities from different cities, so we expected a lot from this Afro City Summit, but when we came here on arrival we found that we have been categorized in different, some are here at the stadium and others at Mamboleo. And that difference has brought a bit of a handicap for us as business people because our sales have really gone down, because the attention has kind of been, it's like it's been separated. So here at the stadium, we are experiencing lack of flow of people, and we don't have artists that can capture the people to come to this stadium. So the sales are very low. We expected, because of the delegates and the people who are escorting the delegates, it will be really busy. Here people have come from Eldoret, people have come from here Kisumu, people have come from Mombasa, as in people are coming from over Tanzania. So when we come here all of us together, we've brought a lot of things. And when we don't make the sales that we really hoped for, we are really down, because we are paying for the tents, we are hiring tables per day, we are hiring even a seat, we are hiring per day. So it's really unfortunate that it's only one day to go, and our expectation is not what we expected. The governor has not come here, the delegates are not coming here, so we are really wondering, at what point are they supposed to come and promote us? At what point are the locals supposed to be hyped enough? Where is the advertising? On our end, they advertised that we come here, we promote, we show our Juakali, the sector, but where are they? Where are they to, everything comes with a reward. We have come with the products, but who is the buyer? So we are really encouraging that in this one more day to go, that they really advertise. They bring at least even one artist for this last day to hype the event, so that even as we expect delegates, because they are not the only ones who buy, the local people are also buying. Yes. Thank you so much. What requests can you subject to the government so that there can be a change within this less than 24 hours to go? Because a day can make a very big difference in your sales and all that. Yes. So I think we would like to request the government to please allow the visitors to this summit, that the conferences that they're having, they end them early enough so that during the afternoons they can be able to come and see what we are. They can also promote what we are doing, as well as advertise on the local stations. They tell the local people to come. If Saturday wenye hawako kazi, wanaweza kuja on Saturday to see what is going on and also buy. We'll really appreciate. I think that is what we can ask of them as of now. Thank you so much. Abro kao ngat mogik mondo miembo nyiswa experience mosebedo go machiegni mondo nyisa nyinge ngawa to into itimo ala mane michopogo kaendi midalombo go wang welo kod locals mobiro mondo mi opromote. Wero kamano. Aniluonga ni Jack Steve Otieno. Atimo exhibition make eco products migao miluongo ni Kisumu Environmental Champions. Kaka chenro ni nochako mara Free Cities from Monday. Anyalo wacho ni expectations mekwa pok obedo met fully. Nikech sani kaka ineno ji obiro from different parts of the country, magitimo exhibitions different products. Anyalo wacho ni ati ji ochulo mar bedo kae. But mokwongo kapok adhi mabor, anyalo go ni government ma Kisumu erokamano gi national government kuom kelo chenro ni e Kisumu County. Wadwaro ni ati kaka ji obiro mowuok maboyo, ji te gi expectations mar uso koluwore gi kaka ne gi plan mar event ni. Koro expectations wa okobedo met, nkech kaka sani wawinja ni ati jibiro, delegates biro koni, but okwanegi, warito nyaka godhiambo nyaka gimoro saa achiel, but okwanegi. Mano miyo kata motivation wa mar bedo kae bedo matin, nkech inyisowa nitiere promises minyisowa ni ati ero kikulor jogo biro, but at the end of the day jogo kwane. Koro gima kwayo niya, onge kaka unyalo wacho ni ati kata jok ma opango chenro ni
nyalo wacho ni ati ntiere jo exhibitors mantiere mamboleo piny kocha, but ntiere jok moko be mantiere koni. Koro onge kaka delegates nyalo concentrate mamboleo to giweyo koni. Koro wakwayo niya, ka jo moplan chenro ni nyalo create that awareness to the delegates mondo gibia nena koni bende ka ginyalo promote the local exhibitors kod jok mowuok maboyo, nikech ji owuok maboyo ndi but ji okusi ahinya. Koro wakwayo ni ati ka chenro no nyalo konyowa gi county government, wanyalo mor ahinya ka delegates go be biro koni promote the local exhibitors. Erokamano ahinya. Mana kamano kaka isewinjo ni nyakwara Mogajuang kotenore kod limbe maduong' madhi nyime ni endi, johala manoteng e bathe koni endi kata kar yweyo ma Kisumu Sports Ground ok gine maber kaluwore ni pok gineno welo kobiro kaendi mondo nyal neno gigo magin go kata mwandu magin go pogore pogore malombo wang' ma inyalo ng'ego Kisumu kaka ong'e ni Kisumu ni kod chenro mopogore pogore kata gigo mopogore pogore mabeyo beyo mowuok e nam, mowuok molos gi jua kali, gik mabeyo beyo sana. Ka kamano weche gi endi pod waluwo ko seche migago ang'ich welo kagi kacha ka kodo imore ang' nwa kelni gi kuko gi duto. Joyce kuomi mondo idhi nyime kaluwore ni sa mayo wawang'wa. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kowuok e kaunti ma Kisumu, kendo wantiere kod geno ni sirikal biro winjo ywak mag johala ma bende nochopo e boma ma Kisumu mano kane gintiere kod mor ni gibiro yudo yuto makare tok romono mar AfriCities. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Nyakwara Mogajuang amedo paro ni e studio marwa thuon wach ma bende ne watwake okinyi makawuono en rito nyithindo e yo makare kata rito nyithindo makare. Kana ntiere kod welo ariyo e studio kae mano Jacqueline Kiri ma en jahocho kaachiel kod Meshak Odhiambo ma en janyuol, ka bende ne wabedo mana kod twak mong'ith kotudore kod yore makare mag rito nyithindo. Jacqueline kaachiel kod Meshak, samarwa aneno ka rum wadong' mana gi dakika matin ne 4 kende. Matin nego bende wachacha wach mogik ka wachopo e giko mar chenro marwa ni. Ka wachako kodi Jacqueline, ng'ato ng'isa ka en Collins Ogola oro ote mare kokalo e yor Facebook. Kowacho ni gin ni chwado gi chon to sani joma ketho nyithindo gin jonyuol, ahinya ahinya to joma mine. Mana dier kuse oyo ka watieko. An kaka ng'ama miyo anyalo siro mano matis, ok ni kech mine kende, lakini jonyuol makawuono. Adwa wacho ni jonyuol makawuono wachangia somehow nyithindo wakosa bedo maber nikech wasupport richo. Ok wadwa nyiso nyithindo adieri. Kata gime wakelo no mbaka ong'ado nitie kuma wakele wach skul gi jopuonj gi jonyuol. Nitie kaka samoro japuonjo nyisi gimoro kuom nyathini, janyuol kar mondo chikiti mondo inona ne nikech gima sayudo bende ni jonyuol mang'eny nyathi nyalo bedo gi kido moro ma inikia, onyalo pando di kido moro mikia. To skul kocha to japuonjo ng'eyo kido. Kata mana jirandi kata ng'ata nyalo ng'eyo kido no, to kokelo ni kido wachno to kidwa rwako. Ka janyuol akwayo niya, ka ng'ato kelo ni wach kuom nyathini, kiki bed ready to wacho ni nyathina ok nyal timo gima kamano. Bedo ng'ama chiko ite tikaw thuolo kendo timo nonro mari makende mondo ing'i ane ni gimi wachono en adier koso poni nyathina ni nitie kaka ng'eye mopogore gi kaka en. Mano biro konyi ng'eyo nyathi kas kiseyudo tikwero nyathi tikonyo nyathi bedo gi ngima maber. Kiki bed ng'at mani ready to wacho ni mano gima nyathina ok nyal timo. Ikwedo. Erokamano ahinya. Mesha korka kori wach ni mogik to bende nadier ni joma mine maketho nyithindo moloyo joma chuo, to bende nitiere joma chuo moko maketho nyithindo ahinya. Erokamano inyalo wach ni gin joma miyo nikech joma miyo madong' gi nyithindo mang'eny dala kuom seche mang'eny nikech joma chuo to moko wuok sa 11 to wuok kendo sa 3 otieno. Gima watim jonyuol wetewa en ni nitie gima iluongo gi dho ngere ni permissiveness in society. Kik wa kop gik matimore e alwora marwa mondo wakele family. Janyuol ka janyuol ochung' motegno e family mare, obed gi ranyisi maber ma ong'eyo ni mano kodhigo to biro konyo nyithindo in future. Kik okaw wach mar pidho nyithindo e ode kopimo gi kaka jomoko timo. Kech nitie wach moro matinde timore e area ma ok ber ahinya ni nyathi ma jahigni 3 ma ja klas 2 iyudo ko wene rasta en japuonj bende okwer ni wijini ok diel. Ko nyathini kodongo mochopo kata mana klas 8 obiro bedo gi tabia machalo nade nikech waseng'eyo ni joma rasta nitiere speed moro behind. Koro wabeda jok moko ma ibedo strict kaka ne nyamin osewacho tibet iyiero gine maber, picha maber mipidho godo nyithindi mondo chieng' moro gibed ni gifurahia ni jonyuolwa
nopuonjowa yo maber manyalo luwo. Erokamano ahinya. Nyakora Ramogi Juang de wahera ahinya dhi mbele kod twak marwa, lakini ng'isa ni samarwa manomiwa oserumo. Kasomo ote moro achiel kae maneno ka ndire nyadidek oro e Facebook kacha. Owacho ni en mostly nodak gi min gi mang'eny kotin. To minwa ne jamirima mako yudo gima oyudo e lweteno, obed kom, beti or any other metallic tool, to biro goyi godo ka ok ong'iyo ni ohinyi. Jonyuol kata janyuol makamano inyalo kony nade e piny masani. Oneno ka intiere Mombasa. Erokamano ahinya mana kaka isewinjo ka jolony wacho ni janyuol kata obedo ni in jamirima ahinya to kik igol mirima ma intiere godo kuom nyathini. Evelyn Adhiambo bende neno ka intiere Mombasa. Josephine Awuor wacho ni anarito nyathi nyieka to wuon gi oyuda ka chwado nyathino kotimo makosa to wuon gi dhawna wi wachno ahinya gino ma ok ber. Mano bende ber adiera. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Ote machielo mar Alf iluonge ni Afela Kosuda wacho nonenowa e yo makare, ka bende wacho ni Kisumu rach mar ohala rach makata ne giwe biro timo Africities Kisumu. Erokamano ahinya kuom ote duto ma bende usioronwa nyaka Ramogi Juang. Nyaka ne wachaka chenro marwa okinyi makawuono mano mane en sa 12 mar okinyi. Nyaka Ramogi Juang elo Sharon Ong'ao, Cleophas Oluoch director marwa, producer marwa, jogo picha ka achiel kod jo mak duol, ka achiel kod in janeno marwa ma bendi bedo kodwa chakre gokinyi nyaka sani. Wakoe ni mondi bed kod odiochieng' maber. Erokamano ahinya. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.